gigo mag kano mwandu Homa Bay. Be kuma dwa bire ni gina thuolo mage manitiere nikech joket mwandu ka ng'ato winjo ni dwaro ng'ama keto mwandu to gimobro kuongo penji ni abia ket kanye ang'o matimore usetimo nonro ila mane muyudo ni kuonde mage mantiere thuolo ma ng'ato nyalo kete mwandu ma embo yoaye kwacho ni mato timore maber. Kamano watimo analysis mar yore mopogore opogore ma ji nyalo kane mwandu kaito wa prioritize. Mokwongo Homa Bay en wan jopur thothne, wan jopur, wan jopith, wan jolupo mano Homa Bay. Kaito wan gi mwandu ma piny okelonwa ma ji nyalo biro time limbe. Koro wan gi tracks kae 4 madongo. Mokwongo wadwaro jo manyalo kano mwandu e yor mar pamba. Wadwa ni waduok jo purwa e puro pamba mathoth. Sani amor nikech jo Homa Bay jopur 37,000 mondikore kanyo tindiko jopur 37,000 to gindiko eka 43,000 midwa ni mondo kete pamba. Koro wadwaro ni koket pamba gi ng'ama nyalo ng'iewo pamba, ng'ama nyalo timo ginning mar pamba nikech ok wadwar ni pamba wa ikawo Homa Bay titero kuonde mamoko kaka sani pamba dhi Salawa, Baringo. Koro wadwaro ni mondo jakan mwandu oket ginnery Homa Bay mondo ginnery otim tije kanyo kaito jomoko loso animal feed to jomoko loso gik makama. Koro first value chain en pamba. Second value chain en edible oils. Edible oils kamoting'o sunflower, kamoting'o njugu, kamoting'o soya, kamoting'o palm oil, mago wadwa ni mondo wadilgo. Mar adek en rech, pith mar rech, lupo mar rech, processing mar rech. Nikech rech sani golo titere processing kuonde maboyo, moko dhi nyaka Thika. Koro ing'eni jalupo en okawo rech negi bei mayot. Japidh rech kata kipidho inyalo kaw gi bei mayot nikech nyalo kethore. Koro wadwaro joma kano mwandu e yo mar fish processing, fish farming, joma kano mwandu e yo mar ice cooling plants around there. Machielo en weche mag rabuon, sweet potatoes. Nikech wan gi rabuon ma mit malich ma kata Queen of England ne chamo rabuon moa Kabondo ka skul. Kaito wan gi mananas. Mananas molare kineno kaka lich kaka mit. Wadwaro jakan mwandu manyalo process pineapples. Koro kaito wan gi line mar tourism kata limbe, bero limbe. Nikech Homa Bay nigi nam maduong' mogik, nam mar Victoria ni. Atamalo 80 mare ni Homa Bay. Man Kenya. Atamalo 80 ni Homa Bay. Wan gi chula mang'eny ma ji nyalo dhi neno. Wan gi joma nyalo timo wuodhe mag pi. Neno cruise ship miwacho. Ok gin gik malich. Gin gima ka ng'ato keta meli to ji donja ji dhano donja nikech Homa Bay be chiegni gi Masai Mara. Kiwuok Kabunde, kidhi Masai Mara, Mara Serena Lodge, en seche 2 e ndara. Tiende ni ochiegni makata joma nodhi neno le Masai Mara bira to donjo kata meli to wuotho go modhi kata nyaka Mwanza, odhi Kisumo, modhi nyaka Mwanza nyaka kuonde mamoko. Wan gi Ruma National Park, wan gi Hot Springs Mabalaka, wan gi Simbi Nyaima, wan gi cultural sites makalo kuonde Nyamgondo Wuodo Mbari. Wan ema jokondo wa miel mogik piomo nyaka kaka dhi Amerika mondo odhi omiel. Koro wan gi sources of ecotourism gi cultural tourism. Kaito sani benye wabedo gi gazetment mar Special Economic Zone. Special Economic Zone en kama ji nyalo kane mwandu gi to tax igoloni. Marom nade? Kikano mwandu kacha to kigolo gik moko oko to koro ionge gi import duty, ionge gi VAT, ionge gi any taxation michuli kanyo kata county ok charge. Ikena kanyo moloyo to ka en mwandu migolo oko mar for export kaka koro yudo fish processor ma process rech to dwa dero oko. En koro machines mage kokelo, there is no tax. Onge tax on any of those machines. Tiende ni bei dok ne chien gi nearly 30%. Kaito corporate tax be okochak chulo nyaka pesa ne te manyocho tiyo go kanyo oduoki. Mani longo ni investment deduction allowance ma obedo go kanyo. Koro mano be riwa kanyo en Special Economic Zone ma be wamor ni mano be ntie kanyo ma ji nyalo kane mwandu gi. Koro kano mwandu ni odhi e sub counties wate. Wadwa ni wamany
joma nyalo kano mwandu in the various sub counties mondo jopur wate oyud ber, jopith be oyud ber. Wang'iyo be jokan mwandu e yore kata mag osiptende, wang'iyo mother and child hospital, wang'iyo cancer center, e weche mag solar, e weche mag yudo carbon credits gi. Koro gin weche gi te to waseketogi e book mar investment booklet, maka jokan mwandu obiro to koro watang'onegi ni magi e kuonde mantie. To kama gin e investment booklet ni, osetim analysis te mong'isi ni kikano mwandu ni ka, pesa ma kama ema dhi dwarore, to idhi duoko pesa nigi e higni marom kama, at the rate of return ma this amount per year. Koro mana analysis ma kwariwore gi Joken Invest, Council of Governors, kwariwore gi migepe te, Ministry of Trade, kwariwore gi migepe te matimo weche gi, to gi consulting firm miluongo ni Anderson, ma bende o volunteer ni konyowa pro bono, to gin international consulting firm. Omiyo wathuolo mar mondo wabed gi analysis matut mar gik ma watimogi. Gima ng'eny jok ong'eyo ni in jalony